Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler. Agone Ruoth erokamano e thuolo maber kendo nyadichiel e gweth mokinyi. Arwakou duto un johera mar Lolwe TV. Walam Nyasaye ka wachako. Agoni ni erokamano Ruodh polo gi piny, Nyasach gode koda ore gi nembe, Nyasaye mantie, Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo. Lwanda mar Kalvari, Nyasaye maklo, Ruodh gode, in miwinjori, Nyasaye marambi, Ruodh Jeshurun. Long'o e thuolone Nyasaye kuom wachni mangima misewalo. Yud duong' Nyasachwa, karoni maler kaw thuolo mondo iwuo kodwa. Miwa winjo matut, to moloyo Nyasachwa wabed duol, karoni bedo japuonj e weche duto, nyinge duong' e weche duto Alfa kod Omega. E nying Yesu Kristo wakwayo. Amen. Gone Ruoth ni erokamano kendo wadwa ni wasom wach Nyasaye. Wach Nyasaye ma kawuono mwasomo wuok e kitabu mar Luka. Wach Nyasaye mwadwa winjo wayudo e Luka. Luka 5 matindo 1 nyaka 10. Luka 5 matindo 1 nyaka 10. Muma wacho niya, kane oganda odiye, kane oganda oyudo odiye kawinjo wach Nyasaye, nochung' e tiend nam Genesaret, kendo noneno yiedhi 2 e dho wath, to joywecho nosea e igi, kendo noyudo giluoko gokgi. Noidho e yie achiel mane mar Simon, kendo nokwayo mondo osiane yie matin oa e dho wath. Nobedo piny e yie mopuonjo oganda, to kane otieko yalo, nokone Simon niya, sia yie idhi e kut, ubol goku umak rech. Simon nowachone niya, Ruoth, nende wachandore gotieno duto, mine ok wamako gimoro, to kuom wachni nabol gogni. Kane gisetimo kamano, ne gigeng'o rech mang'eny mi gokgi ne dwaro chot. Ne gigwelo joma ne tiyo kodgi mane nie yie machielo mondo gibi gikonygi. Ne gibiro mi gipong'o yiedhi 2go nyaka yiedhi ne dwaro nimo. Simon Petro ka noneno kamano, nopodho e tiend Yesu kowacho niya, A kuoma Ruoth, nikech an ng'at ma jaricho. Nikech ne giwuoro ngang' en kod ji duto mane ni kode kuom ng'eny rech mane gimako. To Jakobo gi Johana yawuot Zebedi mane tiyo kod Simon bende nowuoro wachno. Yesu nowacho ne Simon ni, kik iluor, nyaka atinende iniywa ji. Amen. Agone Ruoth erokamano kuom wach masesomo kendo wachne mangima ma Muma wuoye kodwa e Luka. Thuon wach yie ma adwa nawuoye en kuom wachni Yesu. Kuom wachni Yesu. Mane thuon wach ma adwa nawuoye ka Nyasaye otimo ng'wono mondo wawinj kuom wachne man gi teko man gi loch. Muma wacho ni e kinde moro ka Yesu ja Nazareth ne yalo kochako tije mar yalo, nowuotho e dho nembe kendo nogowo e dho nam moro miluongo ni Genesaret. Sama ne en e dho nam mar Genesaret, noyudo ka dhano ni e dho wath. Dho wath ting'o ji mopogore opogore moa kuonde ka kuonde. Dho wath oting'o jowero, dho wath oting'o joywa rech, dho wath oting'o ji ma bende obiro ng'iepo madwaro rech. Dho wath oting'o ji ma samoro konyo e tije mamoko kaka mag loso yiedhi. Wan gi ji ma bende timo tije mopogore opogore e dho wath. Kaka ung'eyo wath gi dho nam chal. Yesu ka nodonjo ja Nazareth, nodonjo e dho nam Genesaret, ma dhok machielo luongo ni dho nam mar Galili. Sama ne en e dho nam Galili, Yesu noyudo ka oganda nitie. To kaka Yesu tije ne en loko ji, gole piny, tero ir Nyasaye, nochako yalo, nochako wuoyo gi ji, nochako puonjo. Kendo ka nopuonjo, Muma lero, Oganda noyuoro kendo nokayo machiegni. Sama ma timore, Yesu ne githung'o japuonj nyaka e dho nam kendo ne gimedo mana thung'e ka giyware kode machiegni. Wachni nomiyo Yesu kong'iyo gi e teng nam to neno ka nitiere yiedhi yiedhi ariyo mag joywa rech, achiel ne mar Petro ka Jona, Simon Petro maka Jona, machielo ne en mar joka Zebedi mar Johana gi Jakobo. Muma wacho ni sama ne oneno yiedhigo ka ji osethung'e ma koro joma winjo wach ok nyal winjo wach maber, to nochune mondo okwa Simon ka Petro mondo osiawne yie matin. Simon nosiawne yie ka ok opingo kata ok owuoyo ka ok oneno ni ng'ama nade. To wachni nomiyo Yesu odonjo e yie aeto osiawne yie matin ma koro wuok gi e dho nam mondo oyud kama onyalo yale. Yesu notimo yie Simon olokore pulpit kata madhabahu moyale wach. Sama ne oyalo, jopuonj noyalo motieko. Kendo sama notieko, nowuoyo gi Petro ka Jona. Owachone ni Petro, yie asetiyogo. Koro siawe yie idhi kama tut kar kut. Idhi iywa rech mondo une wach ma awuoye momiyo warado e dho nam. To kaka chik nam gi joma lupo ong'eyo ni thothne ahinya ahinya ng'ama dwa mako rech maber mako rech gotieno. Petro gi Andrea gi Johana gi Jakobo gi joma ne gin go ma gi joywa rech ne gisebedo e dho nam ka giywa rech otieno ka giluwo rech kod otieno ne ok giyudo gimoro. Kendo otieno tulu ne gia nono ma gigo e dho wath kod okinyi ka jowar rech mabiro waro rech madwaro gi rech kata pocho onge gima ne nyalo dok go. Gia nono otieno te ka giywayo rimba to onge gima giago. Wachni nomiyo Petro wacho ne Yesu ni a wachandore otieno tulu kendo otieno te gima ber ma wayudo onge. Waa gi lwetwa ne ka waluoko gogo gima ber onge, waketo gogo kanyo wagolo yugu manyo gogo choko kata net omako mondo wawe kodong' koler omoye chieng' ogoye kiny watem ang' watem otieno. Wachno nomiyo chuny Petro ol ahinya kendo wachno nomiyo geno mare mar yudo gimoro onge kata matin. Agone Ruoth erokamano. Adier janam ong'eyo to koneno Yesu to chalo wendo ma koro eka obiro e dho nam mapok noneno mi ok nopar ka gimoro nitie manyalo a kuom wach mowinjono. To wacho nikech iwacho, owacho ne Yesu ni nikech iwacho Yesu, we atim nikech iwacho. Otimo kadier yie mar chunye to ok oromo nobiro neno gimoro. To mana nikech Yesu owacho, mano e thuon wach ma adwa nawuoye. Petro ka Jona gi Andrea owadgi bang' koseti kod yiegi ma otigo kaka madhabahu, agone Ruoth ni erokamano. Yesu tiyo kod mwandugi mar yie ma gin go, girgi mar kwang' ma samoro thurwa kucho ji mang'eny oloso yiedhi ma ok onyal yie ng'ato ang'ata ma ok opuodho ti kod yie were gin gi chikegi mag nam. To en ka nowalo ne Yesu yie mondo otigo, to Yesu otiyo gi yie, to Yesu jaono ochomo Petro tir ni bang' kasetiyo gi yie to abiro miyo jogi ng'eyo duong' mar Nyasaye gi nyalo malich gi honni madongo ni an e wuon nam, an be wuon rech, an e wuon gik moko te mineno nyaka ma ok ne, onge gima nyalo tama, an Yesu wuod Nyasaye. Miyo norwako yie machielo e pach Petro, e chuny Petro ka Jona gi Andrea. Petro nosiewo yie ka en gi yie ni nitie gima dhi timore. Miyo ne gidhi kama tut, ok ne gidhi adhiya kama thany thany. Aa, Yesu kone ni dhi kama tut. Wera godiochieng' piny ler, rech odok e kut, rech onimo dhi matut. To Yesu kone ni dhi kama tut. To wachno omiyo Petro siawo yie. Kuom yie morwako e chunye, odonjo kama tut. Sama nodonjo kama tut, ne gibolo gogo e dier nam. Haleluya! Ka gibolo gogo e dier nam, Muma lero ni sama ne gibolo gogo, ne gichako ywayo gogo kendo ne girieyo gogo e dier nam. Bang' rieyo gogo, gogo chako mako rech. Ne gimako rech mang'eny ma kama ne ginyalo kete ne onge, ma nyaka joma ne gin go ne koro ywayo rech ka gogo dwaro chot, gogo dwaro yiech. Rech omaki mang'eny modhiero gi nono. Wachno omiyo gigwelo yawuot joka Zebedi, Andre, Johana gi Jakobo mondo obi okonygi ywayo. Haleluya! Ne gibiro ma giriwore ma ginywako Johana gi Jakobo bende odonjo gi yiegi, koro gin yiedhi ariyo. Muma lero ni e yiedhi ariyogo ono mane otimore mar rech magaga yoyo mang'eny ma kama ikete onge ne dwaro miyo nyaka yie mane gin go dwaro nimo. Agone Ruoth erokamano. Duong' odogna mina jateko. Wan gi wach ma Yesu nyalo donje. Wan gi gima Yesu nyalo timo. Wan gi ono ma Yesu nyalo timo ne ng'ato. Emomiyo Nyasaye otimo ng'wono mondo tinenene wadonje wach Yesu. Ji mang'eny nigi weche machandogi. Ji mang'eny nigi weche makedo gi ngimagi. To wach Yesu emonego wadonjie. Ji mang'eny nigi weche ma gisewinjo. Ji mang'eny nigi weche miwacho kuomgi. Ji mang'eny nigi weche ma samoro nosendiki gi lakteche kata gi ji kata gi anyuola miwacho. To wan gi wach monego ng'ato winji kendo ng'ato dong' go ni nyalo kelone geno, nyalo kelone resruok, nyalo kelone mor, nyalo kelone chang, nyalo kelone gweth. To mae wach momiyo Nyasaye olaso thuolo Nyasach gode, Nyasach aore kod nembe, Nyasaye matimo oni gi ranyisi, Nyasaye man gi nyalo kod teko, Nyasaye mapok olo, Nyasaye ma bade tek, Ruodh ono gi ranyisi. Haleluya! Nyasaye owalo Yesu, to Yesu ja Nazareth yalo wach to dwa nolok Johana gi Andrea gi Simon maka Simon Petro maka Jona kod Yakobo mondo oyude wach machielo, wach man gi teko man gi loch, wach mopogore gi weche ma ging'eyo, wach mopogore gi weche ma gisewinjo, wach mon gi teko matimo ono gi ranyisi. Duong' gi pak odog ne Yesu. Sama wachni ne timore, yie ne dwaro nimo. Wach momiyo Petro ka Jona chunye obwok malich miwuoro, mopenjore to ma wach malich manade ma pok waneno ka rech inyalo maki odiechieng' tir ka piny ler, pok waneno ka rech nyalo moko mang'eny machal kama, ka gogo achiel moywa dichiel nyalo pong'o yiedhi ariyo. Ma gima lich mapok aneno. Wach manomiyo Petro ka Jona chunye okirni gi luoro mang'eny, nyaka Andrea gi Jakobo nyaka Johana jowacho ma gima lich manade, wan jolupo pok waneno wach malich machalo kama. Mae ono ka adier mosedonjo e piny nam Galili ka, ma wan adiera pok ne waneno. Kodiochieng' alanga Yesu odonjo e nam to gini timore, ma wamak rech ma ne yuto malich mar rech madiera. Gotieno nyo wamenyo, nyo wachandore, nyo waywa gogo, onge gima nyo wayudo. We achak niya, mokwongo onego wawinj wach. Haleluya! Eka ono biro luwo wach. Gima ng'ato onego winji en onego winj wach Nyasaye. Wan gi weche magore gi ji, wan gi weche mapek e chunji, wan gi weche maturo ji, wan gi weche machuro pi wang', wan gi weche mamiyo ji onge kwe, onge mor, wan gi weche moseketho keny, wan gi weche mosemiyo jomoko nokuno lalo e mieregi, wan gi weche momiyo chwo gi mon nyopogore owere, wan gi weche momiyo nyithindo moko nyo a miechgi owe jonyuol, wan gi weche momiyo jonyuol samoro nowuoyo magalagala nyaka ne nyithindegi, wan gi weche ma nyithindo nowacho kuom jonyuolgi, wan gi weche malalore e dhorangeye, wan gi weche mogurore e miere, wan gi weche monyonore mapek mamoko nowuok nyaka e dho ajuoke, wan gi weche manosekor ne rangeye gi miere moko, nokor gi kuom nyiri kata kuom chwo, wan gi weche manowachi e dongo mag jomoko. Wechego ne ok gin weche mabeyo, mago weche mosekelo achiedh nade, gin weche mosekelo tora, gin weche mosekelo kuong gi gombo, gin weche mag muma ma ok ni kare. To emomiyo injili kiyalo mar Yesu mina jateko, rabi nodonjo e dho nam, thuon ja-Galili ochako puonjo puonjo e dho nam Galili. Wuoyo gi ji kama ji chokore. Joma nobiro omo rech onge gima giyudo. Joma ne kiyo mondo wer kaka giwer onge. Era jolupo duogo nono, gir ma giyudo onge, giduogo kode lwetgi. To mae wach momiyo Yesu ochako yalonegi mondo ging'e duong' mar Nyasaye, ging'e nyalo mar Jehova, ging'e loch mar bad Jehova, ging'e teko ma wach Nyasaye oting'o, wach Nyasaye. Haleluya! Muma wacho niya, noyalonegi okwayo yie Simon maka Jona, yie Petro. Wan gi ji mang'eny ma ok dwar mondo gigi otigo mondo wach Nyasaye obed wach Nyasaye. Nyasaye kadwa loso ng'ato, Nyasaye kadwa tiyo gi ng'ato, Nyasaye kadwa konyo ng'ato, Nyasaye kadwa gwedho ng'ato, Nyasaye kadwa locho ne ng'ato, Nyasaye kadwa kalo gi ng'ato e wach moro, okwongo biro mone kaka chunyi chal, one kaka genoni obet, one ka be inyalo yie mondo kwonge ochak kodi kama ing'eyo. Haleluya! Eka oteri kama ikia. Wamiyo ji mang'eny osike e chandruok, gitwere gigegi, gitwere wechegi, gitwere chandruogegi, gitwere lwenjegi, gitwere midhierni ma gin go, gidagi weyo wechego. Ewera de bed ni dhano adhana chal gi Petro ka Jona, ni koro ji oseneno gik madongo. Wera ka ng'ato nochandore otieno, onge gimoyudo, koro kibiro nene miya yiei mondo ayalgo injili. En ng'ama dinoyie? Ji mang'eny dinotamore, ji mang'eny dinoriembo Yesu. Kata kamano Petro, jal ma chunye ber, jal ma chunye ni oyanga, nokawo yie aeto miyo Yesu ja Nazareth ka dhano thung'e, ochiwo ne polo yie obed kar yalo injili. Sama ne iyalo Yesu, chunje mag mifuolo, chunje mag dhier, chunje mag kwamo, chunje mag siko, chunje mag dong' mane otamo Petro ka Jona gini yudo gimoro e otieno, mane otamo Andrea gini yudo gimoro dier otieno. Sama Yesu nodonjo e yie, yie Petro ochak gony gik motweyo, gima nyomiyo ok onyal mako rech oduogogo, gimomiyo nyo ok onyal yudo gimoro ogogo oko. Bang' ka tich ma gisetimo otieno tulu geno onge, to mae wach mano ne owinjre, wach Nyasaye no man gi teko man gi loch mane Petro ka Jona ong'ado ne bura niya, ewera kiwacho Yesu tabiro timo. Wan gi weche ma in go ma chunyi oseng'ade bura, kata laktere nowacho tuoni ni kaka chalo ni ok wane kinyalo chango, ok wane kinyalo budho ndalo mang'eny. Gini biro ng'ado ndaloni, biro ketho kindeni, ndaloni biro ng'adore piyo. Mano wach manyalo chando ng'ato, to wach milero kawuono, wach Yesu Kristo biro kelo dwoko, biro wilo weche, biro loko wach ma dhano nowacho, ma daktari nowacho, ma anyuola nowacho, ma rangeye nowacho, ma miere nowacho e ngima ng'at moro ma chunye ong'ado yie, mawacho niya, ka Yesu wacho, wach Yesu moromo. Ka Yesu wacho, wach Yesu man gi teko. Ka Yesu wacho, wach Yesu manyalo. Ka Yesu wacho, wach Yesu matiyo. Ka Yesu wacho, gimoro amora ma dhano wacho onge gi teko. Yesu nyalo loko weche ma dhano wacho. Ero dhano nigi rem. Gone Ruoth erokamano. Nyalo bedo ni isesandori, nyalo bedo ni iseneno lwenje mang'eny, nyalo bedo ni pek osebedo e ngimani, nyalo bedo ni isetuori, nyalo bedo ni piny osedhieri, nyalo bedo ni iseywak ndalo mang'eny, nyalo bedo ni lweny osegoyi e keny kama idakie momiyo nyi fundi a nyalo bedo ni weche osebedo ni matek momiyo nyi we odi igoyo koro ipango ot. Nyalo bedo ni wasigu osego bura e weche manade ma giwacho ma giketo weche ma ok adiera e ngimani nyaka e chunyi. Nyalo bedo ni isedwaro kata mana odi mondo kendi, chindo osedagie ma gik magalagala osewachore ni nyar jokang'ane kang'ane macha ok nyal tedo, en odong' kamano, mano odong' ng'ama bayo mawuotho awuotha, gima onyalo timo ber onge. Nyalo bedo ni ji osewacho wuod jokang'ane ok nyal kendo madak kod dhako, mon oseweye to dhi, mon biro to a aya, koro ipok podho ok onyal kendo. Mana wach magalagala ma piny wacho. Agone Ruoth erokamano, isechandori mang'eny kata itiyo. Haleluya! Tich ok nyal konyi, ok inyal neno ber tich, gima inyalo loso onge, chandori achanda, ndalo wirore ndalo duogo, weche matimore e ngimani bwogo chunyi galagala. To wach Yesu milero nigi dwoko ne rangai, wach Yesu milero nigi dwoko ne ngimani, wach Yesu milero nigi dwoko ne tuoni, wach Yesu milero nigi dwoko ne nyithindi, wach Yesu milero nigi dwoko ne tich mimanyono, wach Yesu milero nigi dwoko ne ot motami gerono, wach Yesu nigi dwoko ne tuo machandino, kata isemuonyo ne yedhe, kata iselimo osiptende, kata iselimo dakteche, kata isewuotho koni gi koni, dwoko tamore. Wach miyalo kawuono mar Yesu ja Nazareth, wach Yesu kende mane Petro winjo sama noseti gi yie. Duong' odogna mina, lose yie gokinyi. Wach manade machandi, wach manade ma jachien okelo, en wach magalagala, wach mabwogo chunyino, wach mamayi kwe, wach mamayi mor, wach mamiyo chunyi chandore, wach mamiyo geno lal, wach miwuoye kawuono biro geng'o weche ma jachien wacho, wach milero gi sani biro mako weche ma pinyruodh mudho wacho, wach milero mar Yesu biro chungo yamo ma yware mapek, wach Yesu ja Nazareth biro mako iti mago ngima ng'ato. Haleluya! Duong' gi pak odogne Nyasaye mar ambi mar mbaka. Amina Ruodhe teko, jaler mar Kalvari, Nyasaye ma bado timo chuma, odonjo e nam Galili kama jopuonjre ne lupe, geno lal mar chunygi, mor mar yuto onge, gidok dala ka wigi olugo, giketo lwetgi e wigi, giluoko gogo to chunygi onge, giluoko gogo to morgi olal. Wach milero gi sani nigi teko nolimo Petro ka Jona e bath nam. Wan gi tije ma ji timo. Petro be ne tiyo e dho nam kama ne en tiye, noywayo rech, noywayo gogo, nomako rech, nolupo. Tich otamore, tich ok dhi maber. Wan gi ji matiyo, tijgi ok dhi maber. Wachno osechande, wachno omiyo chunye oseparo. Wan gi joma loko, loko ok kelnegi ohala. Wachno osechandogi, wachno mayogi kwe, wachno mayogi mor, wachno mayogi dongo, wachno okelo thirno. To wach milero gi sani, kaka Petro ka Jona ne ywayo rach, to anono gi lwete. Wan gi ji nyaka ne chak tich, kata ok onyal gero ot, onge gima onyalo timo maber, tije ok mi ohala, wechege kethore. Wan gi joma okawo pesa nokete ohala, wa pesa olal te, odong' gi lwete nono, odong' kochulo gowi kod loan mane oolo. Kata kamano, haleluya, joma bande bande onge kaka otimre, odong' koywak nyamasi. Wach Nyasaye to wacho nang'o? Ni kawuono ni kata isetemo, kata isekedo, kata iseloko, kata isetiyo, kata isedwaro, kata isemanyo, kata iseywak, wach milero mar Yesu ja Nazareth nigi teko. Wach milero mar Yesu akida nigi nyalo. Wach milero mar Yesu rabi nigi dwoko. Obed dhako ma ilor, ma onge nyathi, ma chunye dwaro nyathi, chino oloro ni, osemanyo nyathi, osemadho yedhe, oserwaye gi jonyamrerwa, osewuotho kuonde ka kuonde, osedhi osiptende, jochiende odagi, omako iye, girariw gi segete, chunye chandore, ndalo dhine mang'eny, kama odakie onge kwe, iyanye pile, ji wuoyo kuome, ijaro ijare, en jal ma ji kuodho, jal mikowo gi um kakalo. Gone Ruoth erokamano, wach milero nigi teko. Wach Yesu wacho nang'o? Kata mana luche yudo nyithindo, kata mana luche bende dhodho. Gone Ruoth erokamano. Wan gi ji mane onyuol ka pudhe, moko onyuol ka rong'onde, moko bende tuogore kuomgi, moko bende chandore, ok nyal neno maber. To wach Satan wacho ni in puth, to wach Yesu to neno gony. Wach Yesu ting'o gony. Wan gi tuo manyalo landre, manyalo mako ng'ato, mosemuonyne yedhe, osewuothe ne osiptende, ma ng'ato osetemo kaka nyalo, tuono dagi a. Wan gi chunje mago ji piny machalo ndulme, omako ng'ato nchi, osetemne thieth, osewuothi kuonde ka kuonde, osiptende nyaka kuom jopiny. Wachno pod otamore atama. Wachno pod thiano. Wachno pod ogolo wang'e kwar. Wach milero mar Yesu. Ja-Nazareth wuon ja-Galili. Muga ratego ruodh ler. Komanda mar lweny Simba. Bayo timo chuma gi loch. Yesu mwami brigedia. Chiro lotho ja-Nazareth. Jal mane odonjo e dho nam. Kama noyudo Petro gi Andrea. Ka giloko gogo. Geno mar yuto osetamore. Mor mar chunyi rumo. Kata mor orumo e ngimani. Yesu biro biro abira. Kiyiene mondo odonj e yiei. Haleluya. Daler ang'o kod okinyi. Dhako onego odonj e yie. Kone wachni osechanda. Wachni miyo pi wang'a chwer. Wachni miyo aonge mor. Wachni miyo ji yanya. Wachni miyo ji wuoyo e ngimana. Wachni miyo ji kuodha. Wachni miyo ji oringo weya. Wachni miyo awuotho ka wiya olugo. Wachni miyo aonge mor. To wach Nyasaye wacho nang'o? Wach Nyasaye nigi teko. Wach Nyasaye nigi loch. Wach Nyasaye nigi nyalo. Kata bed gima notwe manowacho e dho ajuoke, kata bed gima nomaki maonone majini mag thunde gokela, majini mag makata, majini janjabal, majini alkabot, majini alata. To wach Nyasaye wacho nang'o? Ibiro dar nyaka jomotwego, nyaka jomomaki mateka. Yesu ja Nazareth nokone Petro, dhi adhiya kama tut, kama dhi gi iye, e wach yie modhi gi iye, gima nyalo reso dhakoni matuo rano ngimane, gima nyalo reso dichuoni ma jochien orano ngimane, gima nyalo gonyo kijana e kong'o gi nyasore, e twech mar dala, e dong' mar kwamo, en donjo matut e wach Nyasaye. Yesu wacho ne Petro, donja donja matut e wach Jehova, donja donja matut e yie mar warruok, donja donja matut e yie mar Injili, donja donja matut e yie mar Kalvari. Kanye ma dwoko nitie, kanye ma geno nitie, kanye ma dwoko nitie, kanye ma loch nitie, kanye ma chang nitie, kanye ma gony nitie, kanye ma gweth nitie, kata obed twech. Rumo dog na mina. En ang'o machandi? Ang'o magore kodi? Ang'o mosemayi kwe? Ang'o mamiyo iywak? Ang'o mamiyo piny odong' kodi? Ang'o mamiyo piny ochami? En ang'o mosedhini marach? Kawuono Yesu ja Nazareth oloka taro paro mag lupo mag nam, oloka taro paro mag rieko mag dhano, oloka taro weche mane osewachi, oloka taro chunye magore kodigo, oloka taro weche mane okor, oloka taro weche mag rangeye, oloka taro tuoche magalagala nondiki niya muriemo mar Yesu ja Nazareth nokelo chang. Owinjo ono mar Yesu omina nyarombo ng'ama ler mar Israel ne ng'ama owinjo wachne. Sama ne giwinje ne gidonjo kama tut, sama ne gidonjo kama tut yiegi nopong', yie machielo pong', gogo ywayo rech motamo wang'gi. Kata mana in kiwinjo wach Yesu idonjo matut e wach Nyasaye mar nyiseche, Nyasaye maratego, Nyasaye marambi, Nyasaye mar umbe lwenje, Ruodh gode ga ore, sa chieng' gi dwe, apak Ruodh le odo, Ruodh Yesu eroneno, Nyasaye mabado timo chuma, ibiro neno teko gi loyo gi nyalo maduong'. Ok odewore ni kale ang'o, ok odewore nowacho ang'o, wach mana Yesu kende. Yesu wacho nang'o? Bi abiya in ema ijony migangori mapek mondo amiyi yweyo. Bi abiya in ema ilewno mondo aresi. Bi abiya jal ma Satan sando mondo agonyi. Bi abiya in mituono mondo achangi. Bi abiya jal ma geno lal, geno nitie. Kiwinja be nituo, be wasigu sandi, be nionge nyathi, be ni ndulme goyi piny, be ni jochiende oniang'ni, be ni yor olorore, be ni ionge tich, be ni weche tek kodi, be ni yor ok dhi maber, be ni pok okendi, be ni kong'o rani, be ni masira sandi, walam kodi Nyasaye, go chonge piny, kiyie kuom Yesu, kidonjo matut, walam kodi Ruoth. Erokamano ne dhakoni, ne nyakoni, ne dichuoni, nyako madwaro odeni, dhako maywak ma gige olalni, ne chi liel molewni, ne jaduong' masandore godekre gi tuoni, ne kijana ma kong'o ranoni, ne mama moande ok dhi maberni, ne jal madwaro tich ni Nyasaye, mi odonj kama tut mar yie mondo one loch gi teko mar badi. Gima nomiyo Petro ka Jona noringo gore chonge piny kogo chonge kowacho ni wena jaketho, iwena ng'ama ok awinjora, iwena jaricho, mi itimne ono gi ranyisi, mi igony ngima jalani, mi iting'e malo kuom lochni, badi malich mondo osire. E nying Yesu Kristo akwayo, amen. Erokamano ne thuolo maber ma Nyasaye otimonwa ng'wono kuom wachne mwasewinjo. Wach Yesu nigi teko, yie kuome, ibiro neno gik motimo. Duong' odogne, biro goli kama intieno. An ma wuoyo kodu an Pastor Alfred Otieno Doyo, awuod Nyakach, ma janeno kuom Yesu. Kapo nono in gi wach mane dwar mondo watudre, inyalo yuda namba mar 0723 396805. Namba minyalo yuda en 0723 396805 kata Airtel en 0101 39 68 05 0101 39 68 05. Mano namba na mar Airtel. Antie piny Nairobi ka e riwruok kata ministry mar God's Divine Word Ministries e piny Kibera Karanja, kanye mayale wach Nyasaye. Gimoro amora ma chunyi dwaro mondo okonyie, inyalo tudri koda mondo waradi kigo nembnigo. Kendo Nyasachwa mondo omed gwedhi. Branch moro ni Dandora Phase 4 e bwo Pastor Nicholas Otieno ma wuod Amimo. Kanyo kidhi be inyalo yudowa, kata wan Makongeni kamoro ni Jogoo Road, Makongeni Jogoo Road kanyo e headquarter-wa. Kendo Jumapil ni wanabed kanyo gi chokruok mar tipo malich ahinya. Arwako ji duto, Nyasaye mondo ogwedhu kendo miyu duong'. Nyasaye ogwedh Lolwe TV gi ji te matiyo e iye. E nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Shalom. Ating'o.